Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro pod en marang'i chuelo. Jotelo ma pachoka omedo dok ne lek ma chwalo dongruok e piny Kenya tok lek mar higa ma 2030 Vision 2030. Kama jatend piny Kenya William Ruto jiwo jomatindo mondo obed e ong'ala manyime neno ni lek mar higa ma 2060 ochopo kare. Utino Joab miyo waler. Ne en nyasi mar tipo e kar jot mar jatend piny e kaunti ma Bungoma. E kinde tieko nyasi mar 89 mar piem mar wer. E kinde nyasi no, jatend piny William Ruto medo goyo debe ne wach mar lek mar 2060. Kowacho ni piny Kenya onego mak chenro no mar bero pachoka e kinde mabiro. Jatend piny bende okwayo jomatindo manie tije, mago manie skunde, kaachiel kod mago manie lemo mopogore opogore mondo omak gi lwedo ariyo. Kendo tem matek mar neno ni lek no ochopo kare. And therefore I invite every young person in school, in college, working, and everywhere else to be front and center, left and right of this conversation. Jatend piny omedo jiwo ni lek makamano dhi nywako jo Kenya duto te mar neno ni kuonde duto mag piny odongore. Tutaendelea na kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma na hakuna watoto wa Kenya wanawachwa nyuma. Jatend migao mar somo Julius Ogamba jiwo wach mar twak e wi lekni. Kowacho ni joma pok orwake gin joma ok dwar dongruok mar Kenya. Kojiwo jo Kenya mondo orwak lokruok e sekta mar somo kod thieth. There are people who don't understand that we need to have that discussion. There are people who think that the students from vulnerable families must remain behind, must not study the courses that they require. There are people in this country who think that we must continue living with our animals in our rooms. There are people in this country who think that we cannot have universal health for everybody. The privileged think that other people should not be having what they have. Ogamba kanyakla kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kotenore kod nyasi no, jiwo wach mar tuke kod piem mag wer makamae, magiwacho ni en achiel kuom somo mag CBE maloko ngima jopuonjre. We thank you for these reforms because when you came in, you formed the Presidential Working Party that came up with programs or with suggestions on how we need to align our education system to be ready and available and to be able to compete in the global world in terms of talent and skills. As we continue implementing the competence-based curriculum under your leadership, it is gratifying to see students and pupils not only participating in music as an extracurricular activity, but also studying music for purposes of career and occupation into the future. Jatend piny bende omedo jiwo wach kwe pachokae kowacho ni chakore kuom jonyuol nyaka ir jopuonjre, kendo medo ni kwe nyaka bede konde duto mag piny Kenya. And we must believe in ourselves and believe in our country. And there is no better way for us to do this than for our children to lead the way. For them to know there is Kenya beyond their neighborhoods. There is Kenya beyond their family. There is Kenya beyond their community. And there is Kenya beyond their village. Otieno Joab, Ramogi TV. Siasa ne okawo kore nyasi maralam ne nyayo kwe motelo ne yiero mabiro